Mokwongo, ini chunganye. Ini linda mwananchi kusini linda ground. Okay. To mar ariyo, nja nwaneno ka mbui nogoli kiwacho ni wach mar riembo Sifuna gi Regi ok en gima ber. Chama notimo makosa riembo Sifuna gosotsi. Oya chak gi mar ariyo no. Sasa ya maji oromo. Ng'ato ka ng'ato golo pache. To kisegolo pachi, to yal, to paro ma joma ng'eny nigono ema proti. Okonya bet makosa. Okay? Okonya bet makosa nikech koro en a collective decision. Nikech okinya bet ni mapachi liu kendo ler mohingo jite. To kata liu to ler. To ji ohingi gi numbers for vote. To mani kaka pinyen, mani kaka democracy betiyo. Nyaka neni wagocho gane Raila. To jomoko to gocho kuonde moko to bang'e gi yuak. Talk ni they were wrong. It's just that it is decided. A watch mar riembo Sifuna or mar Ososio Pogre, and I'll come to that. Gini na watimo kawaromo as National Executive Committee. Kendo anawuon wach no pogna golo kuom dweche 4. To en wach ma chal ni jomoko kaka nwawuok kanyo no to gole to koro gitiyo kode. Jomoko ne tiyo kode kendo sebet ka tiyo kode ok kaka yor wacho ni ng'ato kaka an ok ne dwano rem Sifuna. To gitemo wacho ni kandro kako Tinda Mole ema pingo party ni emo mi no pingo riembo Sifuna. Ko wach gino kuom dweche 4 chopo kuma imbe koro nyaki wachi gima notimre. Amane mana wacho dichiel. To gima na wacho kendo anwayo nikech ok en secret. Eni an na wacho ni aneno ni Sifuna nikech weche adek. Mokwongo gino ne onge e andika wa mar agenda. Mana wacho. Mar ariyo na wacho ni koluwore gi pent gi chik ma Kenya. Kata kudwa ng'ato to nyaki luonge mnyise ni Trevor makosa ni en kama. Mai gima sani koro party nyoto timo. Yeah. To mane mana wacho banko seriembe nke political parties tribunal no wacho. To an nanyiso gi ni kako kil gi mang'eyo eni mai gima potimre. Koro ing'e ni natemo mondo kikwachop kuma chope. Din watim kamano ok dikoro wan kuma wan gi kia secretary general ariyo gik moko ila. To mar adek nanyiso gi ni an kaka nang'e Raila ok oriemb gachi. Odok no riembe party by the way. Kikwach ni no riemb Sifuna party riembe lemo no ole lemo mar bet secretary general. Koro na wacho ni mai wadhi e Urumos. Watem mondo wawuo. Maina dier ni kata kapok wadhi Mombasa. Nikech anaonge problem gi party leader na Dr. Oburu Oginga. Kendo wawuoyo ga mang'eny. Kendo nwawuoyo wechego. Makata kanyo na wacho ka entiere. To nikech ng'eny ji noyie ni mondo riembe onge makosa kanyo. To en mana ni anto gi jomoko matin to nwaneno ni kik riembe. Koro koda ng'eny koda paro no ne ber koda Raila Boweni gi jowinjowa mondo ne. To en mana ni anto naneno ni gidiere cha ok nonego riembe. To kata kamano kano setimre ane achiel kuom jok ma pod paro ni pod wanyalo kelo jowa gi kanyachiel mowatem. Onge rache temo. At least jibro neno no watemo. Kotamre to tamre. Udwa time nade ka koro nyaka orengo girosa wacho ni ene. Fast 7-day delivery on Alibaba.com. Find factory prices. Download now.
Ikapo chini kabisa, angalia hapo. Umeona? Ni hizo.